dhi mbele. Kawadhi nyime ni moko kuom Jood bura mawuok Imbo mar Kenya kotelnegi kod jatend kweth manok e od bura mamalo Pio Wandai koro dwaro mondo chung lai manyien mar somo mar CBC kagiwacho ni mudho kwako chakruok mar somo no kendo nyalo biro hinyo ngima jopuonjre. Jood bura ma Ugunja no manoten kod Jood bura ma Lugari na Bin Bwera nyawadgi ma Mumias East Peter Salasiam kod seneta ma Migori Eddie Okech owacho ni nitiere dwaro mondo luongo twak e pacho ka e moko kuom ng'ikruok makoro kwako sekta mar somo. Jotelogo ne loso gi oganda kar chung od bura ma Ugunja toke anga apisi mar obila kod apisi mar ruoth ma gweng'no. Wandai wacho ni koro osenyiedhore ni chenro mar CBC oserem. It is now more than clear that the implementation of the CBC has failed totally. And not only in Sigomri, not only in Ugunja, not only in Siaya, but in the entire country. And we cannot continue to experiment with our children. We cannot continue to use our children as guinea pigs. And therefore, the only logical thing that the state must do is to admit that this system has failed to take off. Hata CBC wameshindwa kutoa pesa kuandika walimu. Wameshindwa kuleta pesa tujenge mahabara. Wameshindwa kuleta pesa tujenge madarasa. Kazi yao ni kulaumu Uhuru. Mimi pia nataka nimuunge upande wa CBC. CBC nyinyi mmesikia saa hii tunalipia watu wa high school, watoto wa high school. Lakini sasa CBC